kama tek kata kama rach. Ok, erokamano. Koro ng'eni familia gi opogore opogore. Wan gi familia monyalo, wan gi familia man chien. To iyudo ka to be nitie jonyuol moko mabe nyaka koro wasumre kaka jonyuol. Nitie jonyuol moko be makawo advantage mag nyithindo. Iyudo ka nyathi nie rusa to golo nyathini odhi manyo omenda, en koro samoro en oyueyo, nyathi dhi manyone. Mano ng'e ni misuse mar nyathi. Mano ok wati gi nyathi e yo makare. To nitie tije moko ma at least minyalo kono nyathi to ma instill gimiluongo ni resilience kuom nyathini. Miyo nyathini bedo kodongo ka en ng'ama responsible. Tije machalo kaka nowacho ni nyathi kodhi samoro kodhi dala. Samoro kodhi dala odhi kata ka dani odhi e puodho. Mano gima at least ng'eni ka nyathi dhi konyo dani e ndalo e puodho kacha. Ahinya sani ma koth Yes, chwe. ahinya ahinya ma sani koth chwe ni. Nyathini odhi timo exercise, nyathini dhi ng'eyo be ni gimoro ipidho kama, gimoro itimo kama. Mondo At least kodongo. nyathini en nitie bodo moro ma be ogolo. To chutho chutho kawo nyathi isoyo ohala chuth tek cha iye cha mae kuma ng'iyo ni nyathini ogamo ginene nade nyathini omako ich ka en nyathi manyako nikech odhi bedo used to odhi interact gi ji kacha macha ng'e ni kete e okang' mane ok oikore ne to nyathi nitie tije Mano ma kapo nyithindo nono ni en tich ma samoro janyuol okete to janyuol onge kacha. Janyuol onge kacha. Okay. To nyiso ni nyathini kata kitiyo kode to nitie seche ma be onego ibi ti gi nyathini e tijini. Nyathini ok ikete wandi ni gokinyi morning nyaka odhiambo. Nikech ng'e ni gimomiyo iloro skul, iloro skul nyathi odhi oywe matin. To nyathi ka yweyo matin to ok nyisi ni wiyi wil gi skul. To sama ikawo nyathi idhi kete e wandi full time, nyiso ni nyathini onge kata saa monyalo timo go achiel ariyo ma mage. Koro onego bed ni be wang'iyo ni tije mage to e sama muda maromo nade ma nyathi onego bed ni bedo kodwa e tijewa mondo at least wami nyithindo gi be time margi mar mondo gitimre nade gitim go gik mamoko ma ginyalo gerore godo. Aparo ni Joan minyalo medo ewi tije mopogore opogore ma bende jonyuol koro miyo nyithindo. Mamoko bende janyuol samoro kia ni nyathine timo tich ma kamano. E mana kaka nawacho, en puonjogi, ok tiyo gi nyithindo marach. Puonjo. Nitie difference between child abuse and training that child. In kaka janyuol, we achiw kata example gi samoro kitiyo hotel kata itimo ohand chiemo. Inya bedo ni hotendi ni timo maber malich. Itedo chiemo mek kienyeji kata mek joluo ma giherogi. Koro inya bedo kata ni iloko rech. Kaw nyathini ni odiochieng' kata moro achiel kata ariyo e week. Tere one kaka idhi e nam, mular rech, miduogi, michwer, miwang', process no te mondo ong'e kaka ok en tich mayot. Mondo ebe kata ka en gi gombo moko kata dwaro moko ma ohandi ni ok nyali, to obedo kowacho ni oduoko gombo ne chien. Owacho ni aa, mama wacha otiyo matek mondo ayud achiel ariyo adek. Koro an kadwa piem gi nyathi wadwa kata adwa donjo e peer pressure, tabo bedo katimone marach niwach osedhi kodi e nam, osekawo rechno mochwero mowang'o moneno kaka ubet are okinyi nyaka odhiambo. Koro ma nyathi ma king'ise niya, adhi tich, aduog ayud kigo dasta kata iluoko sende miluoko lewni, to ong'eyo ne wach adiera gima noneno ka nodhi kodi kama nitie cha. To mopogore gi mano be, mondo ong'e ni mondo pesa ni ochop kama chope ni, en process mane magiluwo ma kata sama ionge cha kata ituo ibet piny niwach tijni odwari. Koro nyathini nyadhi to otime kendo ong'e ni mama dhiga kama to okawo rech kuom jalupo ma kama kama, mo okawo kuom ng'ane kama, ouso rech ni kowuok bei ma kama tiuse kama. Koro ong'eyo kaka gigo timore. Ok ni moro ma in koro idhi yweyo, iwe nyathi ema koro timo gimoro amora to maonge koro oonge sama onya somo godo, oonge Tugo sama gi onya yweyo jowetege. godo. Niwach tugo be nyathi nyaka tugi. Niwach tugo nyathi be nyaka tugi. Mana kamano, to bende aparo ni paro ma bende uchwalo ma kamano bende leo nikech samoro ka nyathi obiro kata mana kwayi pesa, mama miya pesa, adhi anyiew go kata mana mpira, adhi anyiew godo mana gima chal kama kama. Samoro kinyiso nyathi ni ionge go, ineno ka nyithindo moko bende wengegi bende lokore. Aparo ni kikawogi, weri gi tije andika kaka koro mwatimo kae ni. Samoro nyalo bedo matek na kelo nyathi ka ni mondo one kata mana kaka walendo. Samoro nyalo bedo matek kaluwore koda chike mago mag kambi. Kata kamano, ohala aparo ni ber kitero ne nyathi mar mondo mi one ka onokwayo, ka samoro iwacho ni oonge go, to bed gi ng'e ni ionge go. To kata